Kendo mae koro elejo elo jopiny mar neno ni kaka Otiko biro gore kwano mi iwinjo Jay wacho chien cha samoro nyalo biro hinye kata nyalo biro konye nimar nitiere jok ma samoro onge gi lemo e duond buch ODM ka sani to gidwaro biro yudo mondo mi ging'i kaka ginyalo chung' e lemo mopogore opogore to jogo manyocha noluoro jakom thothgi gin e jok moluoro Dr. Oburu Oginga sani. Koro samoro nitiere ng'ato mapenjore kapok wabiro e penjo mar rawera ka, mapenjore ni to bende nitiere nafas ma kopo ni samoro nyinga ok ong'e malach ei party ka e, ba anyalo biro yudo thuolo mar kedie gi jogi. Kuom ranyisi, be in kaka Victor inyalo wacho ni kawuono nitiere nafas makende ma anyalo dhi kede gi chairman mar ODM chairperson mar ODM Gladys Wanga e yo maratiro ma samoro ok ogwenyni gini kaluwore gi lemo ma en godo. Bende ng'ato kaka Trevor Ombija ma wiye ler nyalo dhi machung' Nyakach ma miye thuolo kuom ranyisi nyalo dhi machung' Nyakach kuom ranyisi ma okedie gadum owuor e mesa e level ground Kata ma mana samoro kadwaro Rangwe. Kata mana kidwaro Rangwe Ma bende dhi kawo. Mikoni a mama dwa yenya ahinya koro itim ang'o ibi ichung'ie ka be inyalo miye thuolo magi e mbaka ma ka ok ogore maber nikech ing'eyo ni kaka jok madwaro chung' kata candidates gima tego party en ni to candidates motegno bende ochung'ie party ni kopogore gi gima idhi pogi nikech bang'e ji biro duogo to William Ruto bende ka ji okalo aora cha ibi penjo ni to nunwang'o wajumbe adi sani interest mar ODM Okay. William odich gi wajumbe koso odich gi kwan oganda joka nyanam? Ka onge wajumbe to gima ne otimore ne Riggy G cha kidek timoreni. Donge onyalo nyiewo moko kata kapo ni Nyasaye okonye oyiere? Ing'e ni gima inyiewo opogore gi gima Iwuothogo. iloso. Opogore gi gima iloso kata gi gima iwuothogo nikech dong' inyiewe gi pesa. To gima inyiewo bende nyalo lokore samoro amora. Koro gima atemo wacho ka e ni ODM nyaka ket lwasi maber kendo gi mijing'o maber mar joma moko manyalo biro dwaro chung' ka e. Gi tiket mar ODM e kombe mag MCAs, e kombe mag governors, e kombe mamoko gi te mondo mi gine ni environment ni kama ber ma ok ni samoro jomoko machuok ma samoro koro ing'e ni ji dwa chiegni goburu nyaka joma tich otamo. Nyaka governors ma tich otamo, jopiny ema ong'egi. Koro gin ema gika gidwa wero wend Oburu ni ahinya. Ma gin ema gisiko ni Oburu iber, in ema iber. Lakini gidhi giging'o ne jopiny. Koro kae bende Oburu biro ng'iyo gi joge ni to ere kaka nafas. Nikech Victor, gima atemo wacho ni en niya. Oburu ni ema dhi chiwo certificate koso jakom mar board mar yiero? Victor, ai kuno. Kuno aye, pod wabi ka e. Dak jogo dhi luor jakom mar board. Je, jogo dak dhi luor jakom mar board. Gima temo wacho kae niya, gima miyo political parties bedo motegno en king'iyo the interest ka sama dhano ochomo nomination. Ji adi madwaro ticket mar ODM no e Kisii? Ji adi madwaro ticket mar ODM Garissa? Ji adi madwaro ticket mar ODM Mombasa? To kiyudo ka kwan joma dwaro ticket mar ODM ka sama ineno olandie nomination cha to dhano twe pesa twe pesa ma electoral board ka odich nyisi ni party no nigi uma nikech ji mang'eny dwarie to ka dhano somo neno ni aa kacha kata dhi atwe alufu na 50, alufu na 200 to osedhi nikech ng'ane go kore ni en midhi time nade Dhi lande. idhi lande mano nyalo biro miyo dhano madhi chot mondo mi omed teno ODM dhi bedo matek. Koro gima kwano ma nyaka ODM go ka en ni bende nitiere nafas ne ng'at manyocha pok obedo mjumbe nikech ing'eyo kaka kombe mag wajumbe gi nyocha nitiere direct nomination mane otimore e ombulu mokalo. Bende dok timore kamano kata odoko ni katiba gi oyie mok wadwa donjo e siasa no to gima jopiny penji sani ni wadwa ni mondo warom rigiri gi jok manyocha ne wamiyo tich Erokamano. gi jok mane wamiyo otiko o senator governor Orengo kapok odwaro kata owacho ni ODM rach to jogi dwa penje ni to ang'o mitimo Siaya jogi dwa penje ni to weche mag jo thieth manyocha ne jomoko omayo pesa ka ineno mano ondiki mane iluongo ni nyawawa ka kata gi nyawawa wakia onyona nyono gi kae ni ji odhi e DCI to ji nogolo omenda ma jomoko ogolo nyaka 500,000 jonyuol joka bende rito Orengo to kaka girito Orengo e kaka jok ma bende nyosetiyo gi CDF marach wajumbe gi bende jopiny rito koro buru nyaka ne ni nitiere yo ma jopiny bende dhi romie gi jogi. Nikech gigombo kaka wasewacho chien ka ni gidwa ni girakre gi wajumbe gi ma koro gin bende gipedhi e mesa ni mae gima timo ma kik giyal ayala injili mar broad based. Broad based giwene Oburu to broad based giwene William Ruto ema oyal. Erokamano. Erokamano ahinya. Nakani ka kolor sikul to natiek kodi. Alor kodi. Nitie wach moro ma gavana ne temo kelo ka.